kadho dho mak nikech en chik ma koro okethi to jok ma bed ni okethe ng'ama idonjone kar ka idonjone sirkal kuom rem ko jok mage mantiere kar ka ma pono nokotimo tiji. Erokamano. En gimo wanyalo luongo ni wadonje kumok e bugo mokinya wuoke. Winjo. Kizungu wacho ni great dilemma. Nikech ka nitiere vacancy kata nitiere fuok e kar od bura to procedure kaka nwasewacho ni speaker mar National Assembly kata ka nobede Senate, speaker mar Senate within ndalo 21 ne ndiko barua ne IBC ka ginyisogi ni fuok moro obedo kae onego bed ni wafile kasto itimo yiero kata ka nomination ting'iyo party list mar party no to timo kamano. Ka gino kotimore to ratich japiny mani kanyo emokethi. To penjo mipenjo maleo en ni to ng'at mane midonjone. Kata idonjone mana IBC. IBC bo nyisi ni wan onge commissioners, ong'ad tiendwa. Kata idonjone mana speaker. Speaker bo nyisi ni onge kuma nyalo chwale wachno to commission onge commissioners. Kata idonjone mana executive. Executive bo nyisi ni mano ok tijwa. Mano nitiere duol moluongo ni independent commission monego bed ni tayo chikno. Kata idonjone mana National Assembly, the same thing. Koro en gima tek kizungu ting waluongo ni quandary. Sugu kubwa. En gima ok wanyal onge giminyalo tim. To wakili, en ang'o minya tim ka kendo nikech jaod bura ma Ugunja machon masani en jatend migawo mochung' weche mag tego pacho ka Opiyo Wandayi bende kombe pok obedo declared ni en vacant. Ng'ama onego bed ni declare wechegi en speaker to owache ni jok mage nyaka sani kaka jodak ma Ugunja maneno chenro sani. Depo ni gin gi geno ni Wandayi ema pod ni ka korgi kanyo to Wandayi osedonjo sirkal kaka jatend migawo. Speaker onego bed ni ndiko ne IBC. Ka nyiso IBC o declare declaration no ichwale ne IBC mondo IBC otim gimoro. Ochak process mar filling the vacancy. Iwinjo. To speaker kunyal ndika aoyaye kokiano tim nango. You cannot just write for the sake of writing. Meso nyaka senya bedo ngini poko ndiki ne IBC. Kata kende ne IBC mane. No, kanyal ng'eyo okadwa mislead jopiny. I don't know whether Wetangula nondiko ne IBC, but even kata nondike in law it is ineffectual. Because okinya ndiko ne duol maonge. Kata nondike kata okondike okang'eyo pok update my records. But nondike post the resignation. Because kaka an MP koro in state officer koro nyaki resign office no to upon the reception my resignation mari dware ni speaker notify. So I think the notification was done kapok obedo vetted nikech mano bende ne nyalo bedo penjo mar jopiny kata jogo ma represent jopiny e bunge. Koro mawa beti ni to wabeti kaka mbunge nyawadwa kose kaka CS mar energy. Yeah. Many thanks for that information. Sorry. Koro ki wacho ni no sendike. Yeni mani